kaka jopiny wuoyo. Gavana abiro chako kodi. Paro ni jopiny yie makodwa nikech gima ok wanyal yie manyaka wakwedi en tulo e siasa. To kendo winjo ka jopiny dugo yie kodwa ne gimbe kanyo giwinjo to giwinjo kolandie ni nitiere nyathi jatelo moro manyotho. Nikech dine nyathi jatelo moro tho, Victor de koro gisechako rombe kuonde madito Nairobi ka. To kine ka dhana guok gilawe ni notho to kendo gisemachako gichiko rally mamoko. Ngima dhi kaka kawaida. Koro mana ng'at mofuwo mitiyo godo to Victor afwenyo ni dhier rach. Dhano nyaka tem matek kabisa mondo wae dhier. Nikech dhier ema miyo jogi dhier rally. Dhier ema miyo ng'ato miyi 400 tikawi ichoki e lori mondo idhi igori e lweny mikia. En wuok tich tarik 24. Samoro jatelo luongo rally saa 4 okinyi. Productive hours. Productive hours. Papo pong. Chieng' wuok tich. Gigi duto biro nikech dhier. To king'iyo gigi bende en kit telo mantiere ahinya e pinje modhier ok kata mana Kenya ka. Pinje Afrika gi mangima. Dhier ng'at ma wuok ka to kotiko tijini to idonje apisi kacha, ud mwalimu tieko ka to donje gache to odchome chope meetingege gik makelo ne omenda. Ionge saa. Dhier ema miyo ng'ato wuok dhi yudore gini. To en hawi marach nikech jotendwa temo kinde mathoth mondo mi jomo dhiergi obedie malach. Koro ting' dok mana ne in ng'at mitiyo godo ni. Sama iwuokie kipakori nikech ing'eni ng'acha be pakore ni en gi ruethe. To imbi machielo be pakore ni in e ruadhe. Kae to kawo gik mokawo go to mi to giko ni ok iduogi. Kora paro ni wayie mana gi jopiny ni donge inyalo goyi e siasa kaka gore e ogendni mamoko. Makidhi Rift Valley kucho to yudo ka be jatelo wuotho makende kodonje rally. Nya neno ka jatend DCP nitie e Murwa Dekir. Odhi motieko wechege mochako dok Kirinyaga nyoro. Mano Friday. Nyocha neno ka Milly Mabona gi James Akali gi Salas Jakakema ni e platform achiel. Giwacho mana wechegi. Yor mbola. Yor mbola gi sero manombulu gi gigo mana siasa gi mang'amo chikie. Jim ngiso Milly ni bende gini seburo muroga menga wang'ni agoli. To bendo be ginyiera siasa magore kocha. Ng'amo chikie wadgi kagoya agoge kendo pakore malich. Onge. Mae kama wa documentality to gimoka dwar na sikatimie e kaka wanene ka. Mama no to kabiye. Mana wuka ta komne mawera gotabi. Na sika nuone jotelo mangima makarwako long to poka neno jatelo morwako long e wiye ka wuotho go. Gitegi ka kendo girwake tiende kendo rwako mana achiel koni eko chako rwako achiel koni motwe iye kamba mondo kik long lwar. Tienu tiyo gi wiye. Ni tije en tich biro siemo jotelo manya tulo kaduo. Biro wacho negi to giwinjo. Mano tich mokatimo. Erokamano. Chieng' ma jotelo goduo ka gin rofuoge leke gi orumo. Magino ochopie dala. Wawacho ni Victor liel mit mana ka pod ni kalibamba. Mirwaki e law tidhi timie neno. Kichungi e rangach kiwacho ni mama no timo nen chuore ma gine ok owuoye maber oboma wacho nu ang'i kaka gidak. Omit. To chieng' ma ng'ati mowuok e family oriere mochari kama makidhi tigo ye wang'i kama kineno. Chieng' miting'e mokele godhiambo ma un gi welo. Weri gi welo mano biro budho momanye kuma dhi ninde otieno. Welo gi koro meki makata ka mininde onge in chieng' no. Iluorori nyaka piny ru. Ka piny oru Victor kata law mirwako e kia. Iyiero law mana ka liend ng'ato. Wach malita ahinya. Imiya paro wer moro